Kata mago manyalo bedo kata ka kobedo ni ne ok ihero weche manyien. Jatend migawo mar weche tudruok ma nyasani Eliud Owalo bende onyiso bwok mare kaluwore gi tho mar Catherine Kasavuli e otene. Owalo opuoyo Kasavuli kuom rito tije kendo dongore kaka jafwambo kod miyo ma bende ne en ranyisi maber ne jofwambo mamoko. Owalo paro Kasavuli kaka jafwambo manobolore kata kobedo ni humbe ne lach. Ka olero ni kit lendo mar Kasavuli ne oywayo rowere mathoth e tij fwambo. Jatend migawono wacho noriwore kanyakla e kuyo kod anyuola gosiepe mag mosenindo Catherine Kasavuli.